Riwruok mar pur kod mano mar chiemo mong'ere kaka The Agriculture and Food Authority (AFA) oromo kanyakla kod jokanyo e sekta mar pur niang' e alwora mar Nam Lolwe matwak e chik mar niang'. Mano The Sugar Bill Act manyoro jatend piny Kenya opuodho kaka chik mabiro tayo chenro mar sekta mar sukari. Millicent Adhiambo ni e dala mar Kisumo, kendo Millicent Adhiambo kinyalo winje nyalo nyiso achiel kachiel ni to jopur mag niang' wacho ang'o e wi chik makama. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod romo mar galamoro ma oting'o jokanyo kata bad migawo mochung'ne weche pur kaachiel kod chiemo mano AFA gi jokanyo mag sekta mar sukari mano kama oting'o jopur niang' kaachiel kod jogo mabende ochung'ne rego niang'. An kaendi gi moko kuom jopur niang' mabende wadwani watwak kodgi lerwa ni to kotenore kod twak magibedo godo gi jok bad migawo mochung'ne weche pur kod chiemo ma pacho kaendi mano AFA. Gin gik mage magineno ni chik mane jatend piny Kenya William Ruto ne opuodho mondo mi ochak tayo sekta mar sukari. Bende gino manie chik no endi dhi tayo gi maber kaka jogo manie sekta mar pur niang'. Koso nitie gigo mamoko ma bende gidwani pod omed e iye kanyo mondo mi weche mag pur niang' kik med dok chien kaka osebedo kanenore pacho kaendi. Machiegni abro chako kodi mondo ilernwa ni to kawuono bedo kod romo kaachiel kod AFA mondo mune kaka kunyalo twak e wi bero sekta mar sukari. Ang'o gini miwacho ni mor godo e twak mubedo kod gigo migombo ni omednu kaka jopur mondo sekta mar niang' omed dongore kaka udwaro mondo kony ngima jopur kaachiel kod Kenya mangima? Erokamano. Kawuono ne wan kod bura ka moting'o jopur duto te mane kond Kenya kama puro niang', kendo achiel kuom gino mwakwongo timo en gone ker erokamano Dr. William Samoei Ruto kuom gonwa sei mar Sugar Act ma chako tich tarik 21 ma ndalo 5 kochakore kawuono. Ber mar maendi en ni koro kuma nyoche wakoso pesa mar puro niang', koro wan dhi yudo pesa kochakore tarik 21 michoko levy mar 4%, en pesa michoko kuom consumer sugar, and mano dhi konyowa mondo wayud pesa mar medo puro niang', mar bero go sekta mar pur niang', kendo wadhi yudo pesa mar loso nderni magwa mosebedo kokethore. Wan kod pesa bende madhi konyo riwruok mag jopur niang' machalo kaka Association of Sugarcane and Allied Products, KESGA kod mamoko. Mano ndamo maduong' mwagoyo. To e ber mar Sugar Act mantie sani en ni koro jopur nigi thuolo mar bedo gi bunge margi, kendo gin gi nafas mar yiero directors 5 madhi bedo kanyo mondo los weche mag sekta mag niang'. Weche mosebedo ka chandwa machalo kaka sukari ma oko, koro wantiere gi chike monego medi under regulation mondo ochunggi mondo kambe wa odhi mbele. To maduong' mogik ma pod wakwayo kata ber mantie ni e board ma sani oket manyien ne onge county government. County government magwa koro omi a slot e sugar board. To maduong' mogik mwakwayo the national government ni nitiere gik moko ariyo, the functions and the fund. The functions mar county government iwacho ni agriculture bedo devolved, health bedo devolved, but sama pod wantiere ko sani ni sekta mar pur niang' pod ok nyal onge county government pod ok yud pesa mobedo devolved fully agriculture. Omiyo mane kwayowa maduong' ni wago erokamano kuom keto county government, to wakwayo national government mondo mi county government the funds mondo run. What can you add on that, or what do you feel as Waziri that should be added on the implementation that you people discussed that you feel is still lacking? Let's start with your name. I'm Peter Dima. I'm the CC Lands and also the Secretary General of Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Now, the issues we discussed that is a bit glaring missing. One is the role of the farmers in the tribunal. It's not very clear. We feel the farmer should play a key role in the tribunal. The number two, as my chairman has said, we are not very clear with the function, with the role of the county, the function and the role of the county. Agriculture is fully devolved, and the national government should stop bulldozing. This big boy syndrome is not in the spirit of the constitution. So we just urge upon my senior, my bosses, the COG and the governors, please don't watch as you are being undermined in the whole process. So we call upon the Cabinet Secretary of Agriculture
to really be working close with the COG so that the counties are involved in this, because agriculture, land are fully devolved. It's not a function of the national government. Thank you so much. Ang'o minyalo medo kotenore kod ma? Nyinga Richard Ochieng' Ogendo, ane jagoro mar Kenya Sugarcane Growers Association. Mokwongo wagone jatend piny Ker William Samoei Ruto, President William Samoei Ruto erokamano kuom signing sugar bill into law. Mar ariyo, gimokelo kama maduong' kawuono wane misa mogik mar AFA. Koro kawuono watimo ne AFA misa. Koro kiwinjo director mar pur niang' koro bro bedo director moyier directly gi jopur mar niang' kendo gi zones abich. One of our key concerns ma wang'iyo ka kendo en ni jopur onego bed gi register margi ma central ma ki dhi e mbui tiyudo ni ma Onyango an opuro kama kama to puro niang' ma variety ma kama. Mano en gima very very important. En very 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 important. Mane gima ma komachiel to mogik to wang'iyo kendo e role mar counties. Ing'eni wasebedo gi chandruok. Kik ng'ato wuondi ni nitie ng'ama timo charity ohanda niang'. Nowacho ni kao niang' itere Way Bridge ni kato chulo ni 1,000 kaka transport. Mano chulo ni, mano mela wuondi no chulo ni. Kanyo pod wane gi to. Wadwaro ni framework kata mabire regulations nyaka bede kaka Way Bridges duto bedo inspected by the regulator. Kendo wanyiso jok manie AFA ni wang' ni kik unyiswa ni ng'at moro malo o instruct joma nie sugar board manyien ni ng'at moro malo uluoro nikech tiju nikech sani udhi bedo employees mag board matin ni employees directly mag jopur niang'. Erokamano. Erokamano nyaka nyalo medo moko. Erokamano ahinya. Gima nyalo medo en ni kawuono e act mobedo signed waneno ka koro jopur dhi konyore. Moulo niya nitie ndalo moketi ma tiang' osemachua to amila nyaka harvest go. Makoko harvest go to koro mano en manani japur nyalo tere kot mondo chule e kinde mowinjore ni noni go harvest mano koro japur nyaka bedgo. Mar ariyo, japur be nyaka koro ng'e ni gin rights magin koro idhi lu gi act mano bedo sign cha. And ne waneno ni minister koro nyaka ket register mar jopur te makwadhi e yiero mwadhi yiero directors mag board to ng'ato ka ng'ato ma japur tiang' nyinge ni kacha mokwabi bedo gi jok mawuok oko ni gi jopur to gi jopur. Nyinga en Rafael Owino Tiri, awuok Ndhewa, supplies Tianga Sukari Industries. Wagombo kaka jopur ne weche mwawacho duto kawuono obed gi teko mondo ngufu ma watimo gigo obed wan bende wabed gi ngufu nikech koro wan gi teko kaka jopur. Omiyo wan gi geno ni weche mwawacho kaka wuono biro miyo wa jopur bedo gi ngufu moingo moloyo to gi gik mawachi ni biro timore. Nyinga Clement Odhiambo, Nyagweno. Erokamano nyamana kamano Milton kionge penjo mora mora kamano kaka twak motero kod bero sekta mar sukari dhi kod kokalo kuom romo mobedo kod jokanyo kachiel kod bad migawo mochung'ne weche pur kachiel kod weche mag chiemo. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche manyien medo tuche mesa mar ka weche. Milton and Komi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Kawadhi